Utilization. Kambi loso math mar soda mar Coca-Cola e bwo chenro margi mar Coca-Cola Funua Flavor Promotion ochiwo omenda mar siling milion 1 ne jaloch margi Emmanuel Kerario gi 10 e gwenge mag Mabera e kaunti ma Migori. Kerario ma jahigni 21 ma en japuonjre mawuok e gwenge mag Kuria obedo jaloch mar adek ma oyudo omenda mar siling milion 1 e piem mar Funua Flavor ma itayo kod Coca-Cola. Nyasi mar chiwo mich ne ochopie kod moko kuom jolendo mag kambi Royal Media Services koting'o Kasuku Raphael, George Kerina matiyo kod kambi mar Coca-Cola e kaunti ma Migori owacho ni piem no pod dhi nyime kendo gibiro medo dhi nyime kod chiwo omenda ne joloch. Nimekuwa nikinunua hii chupa ya glass ya 300 ml nikitumia hiyo kodi yenye inakuanga kwa ufuniko ndani kwa 40341. Siku ya kwanza kupigiwa simu ilikuwa sasa, sikuamini kama ni ukweli, but nilirudi nikapiga hiyo namba, agent wa Coca-Cola kaniambia ni ukweli, wewe ni mshindi, but bado sikuamini. Sasa penye nilianza kuwa na hope kwa ni ukweli, penye waliniambia nifungue account yangu, ndio nikaenda nikafungua, ndani nikatuma hizo details, ndio jana sasa niliamini kabisa mimi ni mshindi. This campaign started in month of August 15th and is going all the way up to 15th November. We are the participating product, flavors is 300 ml. All the flavors: Coke, Fanta, Sprite, Stoney, Crest, even Schweppes itself also. So, and those products are available in the outlets, and exactly that's why the winner, who's sitting beside me, managed to win today 1 million.